Machiegni nyakwara mogo donjo ne weche mag tuke kama wang'iyo sigana mar tim mar Shabana mabende wuok e gwenge ma Kisii kocha. Club mar Shabana FC ne ochaki higni 19 mokalo gi ja-Hindi miluongo ni Dogo Khan. Shabana osego okang' kendo donjo e lig maduong' mar adhula mar piny Kenya midendo ni Kenya Premier League. Johera mag Shabana owuok oko mar chung' kod yawuotgi kendo gikwero josiasa ni kik ket siasa e chenro mag timno. Ka jafwambo marwa Crispin Otieno lero, johera mag Shabana bende dwaro ni ji kata ni jiwnegi chenro mar gedo mar pap mag Gusii Stadium ma pod ok ochopo e rang'iny manyasani. Jumapil mokalo e alap mag Gusii en odiochieng' mabiro bedo kaka rapar ne johera mar tim mar Shabana. Odiochieng'no ema ne gichwado tim mar Kisumu All Stars gonde 2-0 kendo mano ema ne omiyo giyudo okombe e lig mapiny mar adhula mar NSL. Ne en mor kod ilo e alap kod boma ma Kisii. Juma achiel tok kawo okombe e alap mag Gusii Stadium, johera mar timno sani medo lando timno kaluwore kod kit rwakruok margi. Ne wamanyo ja-Hindi moro mane ochako tim mar Shabana higa mar 1982 ka warado kod Dogo Khan ma jahigni 65. Dogo nonyuol e gwenge mag Kendu Bay e kaunti ma Homa Bay. Kata obedo ni en ja-Hindi, owinjo kendo owacho dholuo maler. Ne onyuola Kindu, alafu ne adongo Kisumu Boys, Kisumu School, Kisumu. Ne asomo Kisumu Boys High School. Koro osiepe te ne gin joluo. Dogo leronwa kaka nying tim mar Shabana ne obiro. Tim moro ne iluongo Olympic Youth. Ne gin koro higni mar players ne osebedo maduong', alafu koro no more ginyalo bedo iluongo gi youth. Koro ne absorb, ne akawo gi aketo gi e duka marwa ema wachako gi nying Shabana. Chopo mar Shabana e lig maduong' okelo ne mor ahinya e chunye. Tok loso kod Dogo Khan, ne wachako manyo moko kuom jotugo mar Shabana e gweng' ma Igare Bobasi e kaunti ma Kisii. Warado gi Henry Motego. Henry sani en japur kod japith mang'ula. Oleronwa mor mare tok Shabana donjo e lig maduong'. Discipline ikuwe pale, alafu players siku hizi mpira inaani it earns a lot. Ukiangalia kama timu kama Tusker, players unapata mtu analipwa 400,000 a month. Motego mane en jatugo chakre higni 1983 wacho kaka tim mar Shabana oseyawone yore. Shabana, kitu ya kwanza nitaweza kumbuka, Shabana wamenisaidia sana mpaka mahali nimefikia sasa. Huyu Muhindi through football, Muhindi amenisaidia. Wakati nyumba yangu hii mnaona hapa nyuma, nyumba yangu hii yeye ndiye alinichengea. Paro makamano bende ojiw kod jotend Shabana ka johera mar timno ikwayo mondo omed chung' kod Shabana kinde duto. Now what we are looking for, first of all, in the short break, we are working to get sponsors, number one. Two, we are working to do a major fundraising with our Gusii leaders in general, that is in progress, so we can get enough funds to do our pre-season, and then we plan ahead. And from all the branches, Kisii, Nakuru, Nairobi, Kitengela, and from each and every part of Kenya and outside Kenya that are supporting Shabana. Let's do this as we take a rest, as we wait for the cable to start. Let's gather the energy. We want to just come back strong, more than before, and we say, Tore, Tore Bobby. Tuko na fans wengi sana. Kama management ingependa ibadilishe this fan base, ipatikane na pesa mingi ya kukusanya, itasaidia timu kwa umbali sana. Wik achiel tok kawo okombe mar lig mar NSL, tim mar Shabana kendo chako ng'wech mar manyo okombe mar lig maduong'. Ka johera mar timni kaachiel kod jotelo mopogore opogore ikwayo mondo onywak lwedo mar neno ni eti paw Shabana ni mar Gusii Stadium okete e ngas mamalo mondo mi tuke mag KPL obed ka ikelo e gwengegi ma Kisii. Crispin Otieno, Ramogi TV, Gusii Stadium, County ma Kisii. Koro Mogajong mane makelowa giko mar chenro ni mar Oimore.